Yes. Baba koro awuotho Homabay. Tayudo siepna ka mosebedo ka manyo MC Omari Nash. To baba koro na gombo mondo nyiswa mana nyingi wachak gi nyingi wachak e kanyo. Erokamano baba, thank you very much. Mano en gima kisungu maler makata ja kisungu nyalo winjo ni thank you very much. Thank you very much. Ma Omari Nash kate sine bochopo Kanyangwe so Nyanza province winja. Koro kaen Zion King Club to ma ndiye msifinje. Oyudo kae ndi kendo dwaro appreciate mo kendo mo and more jobless. Winja. Wan kae ndi gi baba luong nyingi, luonga nyingi ni wach kendi ano kadwa wacho nyingi. Ani luonga ni MC Japeto. To koro baba MC Japeto. En ang'o na penjo moro ka ne wapenjo ne kuom fans wa no oko kacha. Yes. Ne wapenjo mana ni ang'o manomori gi MC Omari Nash ahinya. Bas MC Omari Nash en ng'ama asebedo ka follow from the footstep to the top step. Iwinja ma ng'ama se follow Twitter, se follow YouTube, se follow Instagram bana. Omari Nash is the biggest comedian. In fact, Omari Nash, God will bless you. Okay, my MC Finje upcoming an MC and is coming there with hot fire blaze. Bas, koro baba. Watu adwa kelo ni MC Omari Nash. Kindly MC Omari Nash wherever you are. Thank you. Kuja ile kumaliza interview yetu na MC. Unaitwa MC? Fresh MC Finje mwenyewe hapa. King Sound Club is the place. Yeah. Thank you. Homabay County, MC Omari Nash, MC Finje. Here comes our super MC, super digital MC, international MC, MC Omari Nash. Ako hapa live. Sianda kata pielo kata kuodo jowadwa sianda na iwinja maen baba na achna gi jowa clip mane monomori balogite clip te mwese golo clip monomori te gin gik manose mora lakini mabire memori na nyithindwa un koro udaro winjo gigi donge gik manose mora te gin gik mach chomore ke siana nikech gimoro ubro neno ma wuoi wadu adiro gombo sianda lakini sianda ni to be okodhi hodho mbele iwinjo ni amini chien ojemo ne mbele koro chien ineno lakini mbele mitimo ruok nade eni hodho baba na winjo maler kendo be okada na chaka wach gi machielo kore momiyo gima wacho MC Omari Nash ma MC Finje ma wuoyo kodi koro ambe gima wacho niya sianda kato tino kato dongo ten sianda koro ay Glenn modni gori baba na jasia ya mka baba koro Glenn imbe beda mos patni biro ite gona ndoma gone sianda Glenn bia kamera kae koro Glenn bia yes bas koro kawuono wachopo Homabay. Thank you. Ma iluongo ni Homabay County. Yes. Homabay County nyaneno wasani waromo gi wasani mopogore wan kae go mina neto kachako gi koni ba chora kamera machiegni mondo ji one Omina Neto be jawaya otiyo gi Freddy Jakadongo sani ogone waya iwinjo Omina Neto wach matin mondo koro adhi next msani wowe gi jopiny mana kako se wachinu an jawaya atiyo gi Freddy Jakadongo lakini sani wabiro Homabay mondo wamore jopiny koni Omina Neto nigi wende ne moko matin mosegolo wer moro miero ga mbaka mapenzi koro inyalo manyo Omina Neto e YouTube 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 inyalo manyo Omina Neto e YouTube en kanyo kore ka wan kage aboye Kasalome yani pokwa rwakore ma wawuok matin wacho ni wabiro oko ngeni kibiro dala kama ber kidhi oko e bungu yes oke mwabiro oko to wacho ni yawa kabisa sama pod jomoko ywere ngei koni waywere go boke mano wakawo sadi koro wan gi umsani moro iluongo ne Aboy Kasalome Aboy mos jopiny Hallelujah Church. Amose ute. Iluonga na Aboy Kasalome. An band leader mar Wina Mangla Rumba.
winamo wangla rumba kamana wood soba aboy ka Salome aloso go interview moro manoma ibiro nene kawuono ne kasani podati mana introduction wadhi rwakore ka swadwo kamera aya kore ka wan gi msani moro aboy ine YouTube ane YouTube aboy ka Salome ondekna aboy ka Salome aboy ka Salome is on YouTube. You can subscribe to his channel YouTube channel mondo ni his channel tube his YouTube channel. Thank you. His YouTube channel. Inyalo manyo wende ne en gi wende moko manoma. Kore ka achopo iro siepe luongo ne Maglen Jamigori jok ma wigi tek. Baba wuo gi jopiny. Ma wuo gi kof. An ka wuoyo gi jopiny ma wan Nyangweso border. Ma Nyangweso. Ma wan Nyangweso border, wan Science Club. Ka wa perform daily. Wednesday to Sunday. Wednesday. Then Kain Homabay. Within Homabay. Chopo Nyangweso wan gi Zion's Club. Which perform chakre? Wednesday to Sunday. Chakre ticha dek nyaka Jumapil bi Zion. Aya. Wan gi janego mweje wuotho go pile. Iluongo ni MC Japeto padi wuod punda poche. Yes. Wach nyingi. Ani luonga ni MC Japeto. Kata Japeto padi wuod punda poche, a man not bound to suffer or suffocate. Lono time anterebo kata bilonge. Jola Nairobi te. Tinga kakne ge jomora ni wi. Magi e jomora. Chiek gweno kmona dita. The youngest MC with the longest name so far. Aya. Kore kwa biro hiri jamani, mailuongo ne en wacho ni en top fan mara Homabay County. MC Finje mwenyewe hapa anawaambia bana MC Nash, Omari Nash ako hapa live na amenishika mkono. MC Finje Bombo Club Zano King Club. Unaelewa? This is also kila siku. This is also an upcoming MC kendo Baba Ibo the Mabor. Thank you. Tunaenda huko tusafika babu. So long as itima kiende gimiti. Thank you. Babi the Mabor. Ne poka wacho nyinga. MC Finje. Rastaman never walk, never die, never smell. You understand? Bombo Clad, Haile Selassie conquer the Babylon. Rastafari. Wangi jowaka. Koreka wangi Leslie. Yes. Wangi jamo moro ka iluongo ne baba ni wacho nyinge. Yes, mitwaratari rasi ingeni awinji mang'eny. Malem Ras, Dredi Mongo. Drad Studios ina mimi Dredi, nilikuwa nimesema hapo awali. Jopinyi dongea. Koro ya watch nege. Peana jina pro. Baba anilunga ni King Cruiser nyakora sande nya jona wuyi maturgi michik ni dhie gi Wilbaro. Awuo nyaka goro. Baba ane DC kijende. Ya? Omari vivi nyinga no. Ane DC kijonde achota chola. Mama daktari kumerupi nyataro. Ochuo mwana kama dwar makatendo mwana sehemu nyeti. Baba Amedo parunu ne ma MC Omari Nash nya subscribe kacha YouTube channel, one kacha cha Instagram, one TikTok. Tamedo parunu ni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Judy Nyakindu bero donjo. Ai Nyakindu, wapi makofi yako? Wakofi ya Nyakindu. Wapi makofi ya Nyakindu? Ma Judy Nyakindu, come to Nyakindu. Mondo kende ma kamera madhi YouTube sana. Wadwa ne ging'ei. Watch ne gimatin iwuo gi fans magi. Baba na. Yeah. Yes. Judy wuo na. Judy jaber makata wuoyo tame. Judy Nyakindu. Yes. Mailungo ne Judy Nyakindu. Judy Nyakindu benti wende ni Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Twitter. Inya Yudi na ngetinga makoro neni sana to gombo Yudi. Yes. Kebie Facebook cheki Judy Nyakindu, YouTube Judy Nyakindu, Instagram Judy Nyakindu. Tito mbeka Merilinda Dadie Pizo, daktari mama. Bas Merilinda Nyakindu daktari YouTube Judy Nyakindu. Subscribe mondo imedwa gik modwa MC Finje be yudo rekacha. Subscribe MC Nash Omari mkubwa wetu mko ndani wagwan bana rasta wadwa ni wachuru tene ya nikechwa promote wasani. So every Wednesday tuko live wadwa ni wachi ni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash bana. Kila mtu sawa. I have 3, let's go. Every Wednesday unasema every Wednesday
Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Thank you. Ngade gino baba na